Tutam! Tutam! Rais tutam! Tutam! Ruto power! Kisumu Youth for Ruto. Tutam! Ruto power. Power! Ruto power. Power! E seche manok bang' tieko twak mare wang' jowi moro e pacho kaendi, jagoro e duond siasa mar ODM Migosi Edwin Sifuna sani to koro dhi nyime kod yudo seyo mopogore opogore kowuok kuom oganda jo Kenya. E boma maduong' ma Kisumo, moko kuom ojende koro wuok oko kendo pingo malich mokalo jagoro Edwin Sifuna kuom weche ma bende giwacho ni Sifuna koro thino malich mokalo piny owacho mar Kenya Kwanza. Ojende gi eki sani koro wuok oko kendo kwayo Sifuna ni koyie to luor migosi William Samoei Ruto kanyakla koda migosi Raila Odinga ma sani koro yie kendo tiyo e twech achiel. Adwa wuoyo gi ng'ato ni Sifuna ma en seneta ma Nairobi kata secretary general mar ODM. Wakwayo Sifuna kaka jo youths ma Kisumu we chayo president mar Kenya kata kicha Ruto to luor kom mobeteno nikech kom mobeteno kata in kiny nibed kanyo tibiro dwaro luor makende mondo oluorigo kaka president mar piny. Koro wakwayi kama An na TV na nogol e ot ka gotieno kabet ka un KCC ka in General SG mar ODM ka iketo sei ka ubedo piny ka uloso gima iluongo ni agreement ODM gi UDA koso an wang'a naneno wang'a nikia gima nitimo. Ka bende e kinde gogo migosi Eric Orengo gi duol mamalo malich mokalo oro ote ne migosi Edwin Sifuna. We chayo ODM gi Raila gi Ruto. ODM koseoli wuogi. Ok ila babu na mwamba be nosebet e kom mibede no. Iwinjo? Wuogi ka bed kanyo oseromi wuogi dhi. Iwe ODM no ng'ato ODM secretary moro biro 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 bet kanyo. Sawa sawa. Wuogi dhi kapo ni pingo sirikal ema mori. Wan wasebedo kanyo from 1960 nyaka kawuono. Seche moko ing'e chake 3 years ago. Koro komori dhi join jok ma pingo. We bedo kama ji ji support ye. Dhok achiel eri bende osir machiegni kod achiel kuom ojende boma maduong' ma Kisumu mano Mikai Nancy Akinyi. Akinyi koro chwalo ote mare ne migosi Edwin Sifuna. Anyoro aneno kaka nowuoyo kendo nowuoyo gi teko modhuro. To tekone modhuro ma nowuoyo godo no, nochalo ng'ama goyo Raila to chalo ng'ama goyo president. To wan sani ok wadwa tiyo gi weche moko mag bro gine mag side side ma oseyudogo gimoro matin koro dwa nogowa mondo oketnwa ukabila. Wan ok wadwar ukabila. Wakwero Sufuna ni Sufuna bed mos, to kida we ODM to we ODM mos iluw bang' Gachagua nikech president en e president mwang'eyo. Wan kaka youths ma Kisumu mine wachung' gi president kendo wadhi gone kura 2027 nyaka 32 maonge gimoro ma wachako waparo behind. E kindego go achiel kuom ojende mano migosi Barack Odhiambo Sultan bende ochwalo duonde migosi Sifuna kotenre koda seyo maket kod magi. Sifuna en ja ODM manigi tiende achiel ka Wamunyoro kendo support Gachagua. Gimomiyo awacho kama, Sifuna nyaka nochak wuoyo kata nyaka nochak criticize the government. He has never mentioned anyone from Western region. Always ka Sifuna wuoyo sa asaya, iwinjo ka John Mbadi more mogoyo, iwinjo mana ka Oparanya nani, iwinjo mana ka Wandai more mogoyo, oro goyo PS Raymond Omolo. Omiyo wawacho kama kaka oganda Luo, kaka vijana ma Kisumu County kendo vijana ma Nyanza region. Wawacho ni sa osechopo mar kabila ka kabila, dhoot ka dhoot, wang'i ng'at mochung' ne development gi ng'at ma wuondowa. Ka bende korka kore migosi Brian Otieno Opiyo ma bende en jatend ojende boma ma Kisumo koro kwayo migosi Edwin Sifuna ni koyie to mi luor migosi William Ruto kod jotende duto te. Omiyo wan kaka rowere ma oseyangre mar wuotho gi Ruto e yiero mabiro mar 2027 wawacho gi chir kendo waonge luoro kendo waonge dok chien ni it is high time ochopo okang' ma koro Sifuna either nyaka owe tich kata omi ker William Ruto luor. Ruto power! Power! Ruto power! Power! Omiyo Sifuna kamoro amora ma intie ang'e ni lokni gigi gi dhou. Sifuna miyo sirikal luor. William Ruto nothagre ne lojni kende owuon. Kata jou ma sani ondikogo onge joma nouro ndiko malo kaka Ruto ndiko jokoru. Ojende gi eki sani koro wacho ni giungo lwedo piny owacho ni mar Kenya Kwanza e kanyakla koda riwruok mare kod migosi Raila Odinga ka bende giwacho ni dongruok ema gidwaro ni mondo mi ochwal e gwenge duto e pacho kaendi mangima. Ne Kala TV kuok e boma maduong' ma Kisumu, an Justus Adoyo.